Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Yes, niko na mungajua ngako ngepile. Yama yedenda. Lunga ni Supuleng to Roger Sup the presenter, the kitchen master. Pesa bet mana kamari. Por wan mana ngichwelo, wachwako to kendo wawa? Wachwako to wawango. Mamara. Mama na mara. We komo ni kwa kun. Akena kunga mia wach ke bwana ngigi kumaka chapa mang'eny. Introduction. An akumedo koni mane luonga kanyo Syracuse Guarana prothrombinthrom plastin fibrinogen fibrina koni ni en midhiambo magber kendo en ang'ichwelo makare kama wachwako to wawango gik mabeyo wachwako gik maricho to wawango. Nitie gik moko ma iwacho ni ka ichako iwacho ni wuotho ka nyathi ichako gi lak idiedo matin to ichako soro tiendi tiwuotho. Mano waluongo ni progress. To koro nitie gik moko masani bende koro mako dhowa. Kiparo ne nitiere LTN mana ma wantie sani ni. Ne watiyo gi sim. En sim moro mabe no kawo shot achiel. Lightings no sawa. But sani sound ne raj. But sani Nyasaye otelonwa wantie ka kod kamera, wantie ka kod sound maler kabisa. Mano gimiluongo ni progress. Ok ni wapako ringi nitiri ng'at moro kanyo mosebedo kani wacho niya ni koro jasup nini gipako LTN. No. Wawacho adier gima na wawango koso wachwako. Kanyo wachwako. Full stop. Wachwako LTN tiyo gi kamera mar sim. Tinde ginyalo mako kamera ma mathin othin ok oduong ni ubroje ni wachungo othin. Watimo street talk en ang'ich welo med mana bedo koda. Nitiere be joma nochako mana kaka wan gi to pod wadhi mbele maber. Simi Kenya. Ka wang'iyo Simi Kenya. Simi Kenya be nochako gi simu. Nen shot achiel. Sound nok sawa. Sim ki record go to chwer mapi liet marata owo maonge kaka danko. To sani kwa ng'iyo Simi Kenya en gi progress. Ochunge en gi kamera, lightings kwa neno fine. In fact ndika koketo podcast ne ber. Kanyo watimo nade? Wachwake. Simi Kenya. Okwanya. Kaso gimombo nago? Bwana chachwado suit. Mano wachwako bwana. Wachwako bwana ngeka kama mwangi. By the stages mage oero rwakore maler kendo en design. Yani bwana. Kingie malo nyaka piny nyincha ler. Ba. Pod wadhi nyime. To ka ing'iyo kata Ramogi Radio bedo for so long. To kanyocha wapoto gichagi kelonwa nyawadgi mani Ramogi TV. Ginyuolo nyawadgi mani Ramogi TV. Mano progress. Yes, mano progress. Mano kamatin tidhi kama malo. Wachwake. Mano wachwako. Mano gima ber. By the kachicha Joluo kendo gi dhok moriwore gitiyo kacha. Kacha ji omakore kanyakla. To gima mora be kata gima ok mora ni Joluo kamoro ma gintie gin makara. Gidwane gichamo kendgi. But koro giyudo ka team large Ntinoro, Citizen Tikacha, nitie koro team large. Koro nyaki dongri. Gimomiu kaka dhok machielo cha. Nyaku dongru. Koro yuro ka joge ng'iyo joka, joge ng'iyo joka. Bas. Tuono wache ang'o mamako dhogi? Lolwe TV. Nodhi ka kanyo. Nitie Lolwe Radio. Nitie Lolwe TV. Ma bende nokuongo ni Ramogi TV. Nokuongo. Koro gima ne duogo dhiera. Ni bwana jomage Joluo mano ni kacha. Macha ni koro gir Joluo lilo. We awuo gi Joluo. En nena makara mane. Nen karruok mane ma koketi kamoro. Ikak mane by the ingeni yudo iwinyo nyaka niya joma ne tiyo kacha gin manosiepe. Ne gin osiepe mane yware ni ng'ani osiep na biti kata ok ing'e timo gimoro to ng'ani osiep na wasoya ka. Omak light to miye pesa mar feyo dogo. Omak na kamera lakini onge ng'eyo malong'o wi kamera no. Omaka nini iluongo stand oket stage ben maler odogo ot. Omiyo osiep tich. To siep to ok samoro kong'eyo tich moningo ti kanyo malong'o. Mano koro gima duogo mora ni achiel. Ibedo makara be gimiloso onge. Gige nigore piny, ruombore piny te. Badi na mono nitiere ka iluongo maber. Yani bwana no ler.
mano ler kendo giko timo beler. By the kanyo tapuoye baba. Kanyo koro wawacho ni wachwake. Iluonge ni ang'o? Bwana ni nika, bwana ni ene jatelo mar Lolwe. Nene jatelo mamiyo ni Victor Msafi. Oh, mano Msafi. Bwana nyincha ler. Oler ka Msafi ka nyinge. Bada ineno kaka ine. Bada nitie ka kudwar rai matin but aneno ka inti yewe matin. Yewe matin but nitie ka momo ewi. Nitie ka moduogo hewa go. Bada nyincha no chano gicha. Okay. To Lolwe no chako chon. Kamoduogo rumbore ge piere. Ni koro jaluo lokore makara. Odwa chamo teke. Odwa chamo kende. Kasto gima duogo dhira niya Steve ni karori e Lolwe. Ang'ane mo ni karori karate mitieki. Molos modhi maber. Machop kama nege dware. Ang'o miyo chako oruombore piny. Timbe go wawang'o koso wachwako. Kanyo wawang'o. Very good. Nikech timbe Victor Msafi nok beyo. Aya. Sani koro life ne kata kineno kama oduoge go. Life ne ok ber. Oseluaro mainstream oseluaro. Sani koro duogo choko sanja e online. Yani Victor Msafi adier ang'o notimore? Can you tell the audience? Surely. Can you wanyami kamera iwach niya Lolwe dhi kanye ang'o notimore? Nitie kama ran moro nitie manodonjo koso nang'o? Koso neno ni pesa ng'eny sana. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 45. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. To gima duoga chapa eni boyno oduogo choka gik matindo piny. Gik matindo tindo moduogo dondore godo. Oduogo dondo sanja. To okrach no camera 1, camera 2, camera 3 no tamitiyo go. Kamigo ni shot 1, shot 2, shot 3 action. Yes. Inyalo ng'iyo kamera cha? Inyalo ng'iyo kamera mandire ka? Inyalo ng'iyo noma. Iwinjo? No tamitiyo go. Sani no timo penjo maduong' ni ang'o makoro obiro timo piny kama pok notimo malo kacha. To by the jamano ne nigi chance. Ne nigi chance mar luongo nagi host ji iwinjo dongo. Naneno kacha be kane gitiyo gi jano the governor no nyalo tiyo gi jano kacha. To gima ne duogo goya koronoma. By the nitire story moro ma wase share kod Omari. Ne nitire stories moko mabe Omari oluong kacha to Omari fair na shida. Fair okinyami mondo okona ni bwana. Fair wanyalo mi idhigo kasto kiny ibigonwa show. Mia fair. Fair kende ne tek. Bwana nyinja ne dwa chamo gikate plus fair ka gimora mono dwa nywanda. Yani ne mwanywanda makara. En no chamo gigo tete. Obed ang'o bro chamo, obed fair bro chamo. Obed kata breakfast moko ni ajogi kochopo kata ang' nyamadho kata chai moro ibro chame. Studio tour in fact okwongo ne Ramogi. Studio tour chalo mana studio mokete od ng'ato. Midhi idasa ji ni midasa machane public view. Yani mainstream ng'ata neno. Badha ing'eni Lolwe okwongo ne ma wang'eni Luo TV nitiere. Ramogi duogo chien. Bang'e to duogo bedo maheo Lolwe. Ng'eni nyocho dhiera ndi kanyocha awacho ni adang'ia nena history mar Lolwe ni. Kang'iyo kata videos magibayo kacha achiel e YouTube. Iyudo ka over 3 years video achiel koka nigi 500 views. By the dhiera chalni ya Lolwe page odong ne family members. Kechara king'iyo page by post gimoko ng'acha samoro chiche go kiny yudo mar English to ba mar English kiny go chiew oba mar Dholuo kiny go chiew obedo onywande on manywanda kech no yudo direction marach
noyudo direction mochomo ng'acha ne nigi lony but gima ne kethone kabisa en niya afuong'o ofung koni kosemigi maber many ideas kum joma nigi lony iwinjo tuket ideas gi pamoja kanyakla uti maber koro kama duogo mora ni baba nyien ofuong'o to gimorachgo kuotho to ler kuotho to ler oler kamiyo to kuotho kamiyo okuotho baba nyien cha kuothi ineno uwuoyo kode sani to nyakoni pose to donje odi to okuodhi gi dhako to chako duogo ka ochako kuodho jaodi modhi kuodhi go chabe en ng'ama timo go story to koni pose to idho fair to dhi okuodhi gi dhako koduogo to chako koni let's go on mane kama bo oheo go ji obaro go ji ndasi ler to kuotho koro ing'eni pipi menia bada ki yure kin mon kona dhako wadwa chal nade nyathi dhako wadwa chal Mondo yud vumilia koda ungo wuda wendo kaka skiza tune mari D-Star abora auchiel nono star ang'wena chela auchiel hash Tena vumilia wa Kiwinyo vumilia wa Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. To bende ka dang' watim review mo matin kwa dok chien kacha event manotimore marwa be notimore maber LTN kacha wadhi ka wapangore CEO no chamo gimoro ma chamo koti mochwadi gold kanyo ma serious gi black mo matin be ni wacho ni nyaki bed godo be king'iyo manager marwa kacha lusikit mochwado golden touch mo matin team LTN be no marwa ko maber mano KICC Nairobi to gima duogo dhiera en achiel nyawadwa mano bedo bathe mana ma wawuoyo kuome ni Victor Msafi ing'eni ging'iyowa to giwuoyo koro point mane ores to ne wang'e niya boys ni to kuotho mana makaka no wasewacho chien kacha ni oja kuotho en gimoneno to okawo omoneno to okuodho koro in a few minutes obina kia kama noa gi wachni mano MC mar event mar marwa yes obino wacho mania ni yawa surely no ndik maber event invite letter cha ni rwaka law motim ne golden touch mo matin kata rwak mo madot mo matin gi black moro ni to ng'ato bukore biro ka gi t-shirt gi jeans maneno ka bwana no okulo wiye piny moweng'iyo team LTN iwacho ni nokunyo bure moikore en owuon like seriously en gimoro monomiyi to ikia tiyo godo makata in fact dokaw ng'at momong'eyo media maber sani de Lolwe ni mbele kabisa Lolwe dosechopo kama ne gidware samoro oganda ludo donjo kanyo do bedo most sportive nikech en gi joluo en gi jojawa en gi wasanis mang'eny to kendo be nochako chon en mana ni koso line moko madango tim ni bwana adwa timo mawaidha karwok rach joluo komi gimoro ng'i kaka itiyo godo watimariek kaka wawang'o koso wachwako kanyo to koro wawang'o mago gik wang'o kuchicho final kijaluo komi gimoro riti ochopo sama koro wawang'i to chwaki kata wachwaki komi gimoro riti kaso tigo maber jo ubo yude joma tindo bo yude gimoro kikni idaso komi kiki chamte wene jomoko be kata ng'injo matino bil in fact gima nomora no duogo ng'iyo ka wadhi kawo kombe ong'iyo malich ka gima ne nitie kama ne wachwanyego wan watimo matijwa ng'ini kare Lolwe bende ne ni kacha no bedo nominated mago ne wayombo kuchicho ana onge wach nyakora mogi koni ni ma LTN Luo Trending Nation kai kama wamiye weche madonjo weche kaka gidonjo nwa e tung pinje nyakora munga juang obro mingo kaka en ni ma e od wacha dieri makende atuluonga Sarakus Gwarana kata kiero prothrombenthro plastin fibrino gen fibrina an kata koponi mage gik mabro chwada tanda kune kuna dier onge kaka nyamigi moro ni riti kasto iketo pride mbele, iketo suit mbele, rwak tuok to ng'awango. Sawa iserwakore gimido message.
Mi wakuro message sir wakuri message mane midwa deliver ne jopiny. Rwakruok ler kuomi. Gimoro male by the Kuoth like seriously. Ikuodho ji kaso monde ni be nitiere bathi. Surely ere kuodho ng'ato gi chiege Victor Msafi miyango. Sawa, wachwaki koso wangi. Wawangi nikech onge gimikonyo go oganda luo. Pod joluo ladhore. Surely nitiere nyathi monego go content. Onge gimitimo ne. Bwana ni chako talent show whatever. Ego jini sungo ni maga ngo surely. Kane by the mache downfall mano nyiso ni aba gini warumo. Gini rumo. By the macha ne nyiso ni ya Lolwe rumo to pod wiu pod ununeno nitie gimo wa support but to rumo. Luongani ja super link to Roger Super the presenter. Awacho ni adier ni ya kaber komi gimoro to riti the kitchen master. Pesa ber to mana kamari. Mondo yudi ndetunde kod Musa jakadala kaka skiza tune mari D-Star abura chela Rio Star abirio abura ngwen hash ndetunde amama ndetunde Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuoko mi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimo gi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete gato wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende. To be ing'ama neno wako kanyo konwa ni en ang'o midwa ni wawang' kendo wachwaki. To be kiluongo wani wa record onge gocho no ni ba ng'aduru video no. Ka in gi full package notes onge kaka nya kopo tikon japuonj ruch kanyo nandiko marach no. Kise record wadhenyo kaja gocho maneno go dhi ketho sa dhano seneno onge by the onge kaka dhano 2000 nyaneno gimoro kasi gocho ne jasup ng'aduru kanyo for what reason nikech josenene koro onge tiende ng'ade for what reason kokiikori cancel joma timbe gi ofuo matimbe gi orocho mago wawang'o kuchicho magi wang' konini ka mi chwake to kendo wawang'e ka in gi gimoro midwano chwaki kendo wang' unti ng'ama udhi ora message kaya wabro wang'o ni to wachwako ni to moko be waloso ka ng'ato timo tich maber awapuoyi kanyo wapuoyo wapuoyi yes ka ineno gimo marach be mawatimo marach comment kacha to kuponi yenyo kosa makikitim yeny kanyo to kikiyanye kosa makikitim to kikiyeny duokri piny te e comment gima dwarore lungani ja super link to dwaro manywa namba ero ni ringo piny kanyo chap gimodwa ni wawang' to waluoki wakelo ni next papati ami brief papati mano Wonyarongo next papati odhi bedo rindi waka orindi kama wachwako twa wang'o badha timbe papati mtimo kumrito sai na marango tato ato kian wuon papati to wadhi wang'o mostly sani Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 1 9 2 3 2 7 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 45. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation.
up? Of course, I'm Jackie Diva and tuko hapa kwa Luo Trending Nation. Guys, make sure you subscribe to Luo Trending Nation. Subscribe Buru for #1 Luo News. Ni hapa kwa LTN. Make sure you subscribe, you hit that notification bell so that you can be notified anytime they upload a new video. Guys, till next time.